opogore opogore. Ang'eni kinde mosekalo bende en seyo mabende osebedo koyudo. Koro standard okete kanyo ni 4 brat. 4 star brat. Mano wang'eni en jalweny e piny Uganda. Wacho ni mantiere kod sulu ang'wen. Kizito, aparo ni kapok waketho sa, wachaka na gi gazet mano mar Daily Nation. Ang'eni thor weche to mipek mopogore opogore mano e Daily Nation. Koro odiochieng' manyoro picha mabende ibiro bedo kineno Nyakwaro Mgajwang' tipo mopogore opogore mago mag jotelo. Ang'eni mago biro bedo kwamulo. Wadhi mana ka motelo ne yiero mar higa mar 2027 mabende odong' mana wacho ni higni 2 kende. Sharon odong' mana higni 2 kende. Koro odiochieng' manyoro nwaneno ikruok makacha. Koro wacho nang'o riwruok mag jogo maketo piny owacho tesre kweth makwedo piny owacho. Koro kinde ni loso duond od buche gi nwaneno chien kacha chaka Eugene Wamalwa bende nene oyawo apise mar duond od bura mare. Koro odiochieng' manyoro en odiochieng' Martha Karua mane en jatend duond od bura mar NAK kanyo Kenya. Koro duond od bura no koro onyoloke kanyo mobedo People's Liberation Party mabende nwaneno ka jogo maketo piny owacho tesre kata makwedo piny owacho nyochopo kanyo. Jalup jatend piny Kenya machon Gachagua nyochopo kanyo. Jatend duond od bura mar Wiper Kalonzo Musyoka nyochopo kanyo. Eugene Wamalwa bende nochopo kanyo. Jood bura mopogore opogore maingo 20 bende nochopo kanyo Sharon. To thor wach mane nitie kanyo en giwacho nang'o ni mondo mi giriwre gi res piny e lwet Ruto. Riwruok margi no giwacho nang'o gidwaro mar mondo mi gigol jatend piny Kenya William Ruto ni mondo gitam William Ruto nuoyo logo. Gidwa ni William Ruto olog dichiel kanyo. Koro penjo mantiere kanyo ni to bende gidhi bedo kanyakla machop nyaka yiero mabiro mar 2027 nekech ipimo Sharon king'iyo kata riwruoge mokadho kucho iwacho ne gikethore. Kwaduogo higa mar 1992 ne waneno ka ne nitie riwruok moro maduong' mano mane iluongo ni Ford. Ford no noriwre kendo notegno mane paro ne dhi golo jatend piny Kenya machon mane osewewa Daniel Toroitich Arap Moi to nochopo kama ne gipogore. Nwang'eyo jatend piny Kenya mane otho Mwai Kibaki mane nitie gi duond od bura mare ma DP nowuok. Matiba bende nowuok gi Ford Asili. Jaramogi Oginga Odinga nodong' kod Ford Kenya ma koro pogruok margi kata baruok ni nomiyo Moi noduogo e telo Nyalodia. Koro mane ma ing'iyo ni to jogi bende gidhi bedo kod riwruok motegno madhi chopo nyaka yiero nikech kane giwuoyo kanyo ineno ka Martha Karua ne wacho nang'o nowacho ni en oselando madwaro komno kata jok mantie kagi bende ni kod siso madwaro komno. Koro nyaka be chungi mar mondo bi gitim yiero moching motegno mondo mi gol jachung'no motegno manyalo dhi rakre kod William Ruto. Gachagua nowacho nang'o Ruto ka en siasa kamano en siasa ma bende nyalo tiyo ma bi maketh riwruok mar gino katiyo kod jomoko. Koro en gino mwabiro rito neno to bende riwruok ni mar jogo maketo piny wacho tesre bro chung motegno madhi rakre kod jatend piny Kenya William Ruto. Raila Amolo Odinga to koro neno ka koro yware machin korka William Ruto koni to kata kamano iwacho no okawo pa jopiny mobro timo lendo. Koro lendo no wakia no pro tim nao nikech kata Gachagua ku bende tiere kaka sere ni Raila Amolo Odinga bi koni. Koro sano puoyo Raila kaka jatelo maber moching. Koro wacho nang'o Uhuru Kenyatta nopuoye, William nopuoye, gin konge gisigu kode. Mag weche mag siasa mwarito mobro neno. Tang'ni weche mag siasa lokore kinde ka kinde Nyakwaro Mgajwang'. Odiochieng' manyoro bang' koro oselok nyinga mano mar NAK Kenya ma koro iluongo ni People Liberation Party. Bende neno kram na rangi magitiyogo. Rangi machal mar jamna iwacho ni papo cha gi dholuo mane. Aya, wang'e ni papo Nyakwaro Mgajwang'. Samoro ng'e papo gi dholuo bende wani nyisa Nyakwaro Mgajwang' wacho ni every day is a learning process. Donge. Kaka mano bende wang'e ni dwe mar 5 mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua bende nowacho ni obro bedo koyango kweth ma bende obro bedo kotiyogo. En bende chal ka gima lap dhoge bende ndong' ne kom mano mar tend piny yiero mar higa mar 2027 kaluwore kod fwambo kata mana wacho ni chenro mar dayo dhok ma bende osebedo kotimo. Mano mapiyo piyo Eric Kizito wacho kama Nyakwaro Mgajwang' ibro bedo kisome e iti gazet mar 4 kanyakla kod mano mar 5. Wach machielo mano ka nyalo ng'iyo malo ma bende no mipek nitiere jal moro ma bende nyaka sani pod itimo nonro mano mar nek mare. Notimo limbe piny Kenya ka e romo moro mar ohala nyinge Campbell Scott. Nyaka sani itimo nonro ni nang'o mini nonege nikech jago makama
romo mano biro mar ohala. Niwacho ni nodwaro mar mondo kosebiro e piny Kenya otimo romo mar ohala mar mondo mi koro timane na limbe kuonde mopogore opogore. Kata kamano nineno kanyo kanonege bang' thuolo mar seche 48 ringre mare noyud mane bungu moro e kaunti mano Makueni. Koro nonro mare bende otim ng'ama nadwaro mar mondo minege otel mane ntiere kama nomethe e kin mamoko. Sharon mane penjo maduong' ni to en ng'ama ne dwaro mar mondo mi jago ni otho. Nikech jago nobiro e pacho kae tarik 16 dwe mar 2 ni manobiro e magawa moro miluongo ni JW Marriott mana magawa mantiere bath apaya mar Chiromo kachacha. Koro wacho ni kanyo kanadonjo saa 7 chieng' ngeso nowuok nodhi e magawa moro miluongo ni Havana mano mantie Westland kachacha. Tiwacho ni kanyo nitie jago moro manoromogo ma koro lure kod nono mag picha mag wang' dede ma obila temo rango kanyo kod jago matiyo hotel kanyo. Koro wacho ni magi jogo mane neno ka nitie kode machiegni kanyo koro wacho ni kanotieko romo kod jago cha nodok W Marriott kachacha mane onindo kochopo kine odok kendo Havana ma odhi romo kod jago cha. Tiwacho ni kanyo koro ne gikawo taxi ma ne gidhi kar jot mar Pipeline kucho. Koro wacho ni kanyo kane jago mane bedo beni gi romo go gichan godo weche mag ohala koro kane go simbe kochopo odhiambo saa 12 simbe nok donji ka no duogo goyo kendo tok saa 1 nok donj mano omiyo luor ma koro temo gocho ne jok moko ma koro koni jotel mar Marriott onyiso gi mar mondo mi gi go report ko bila kaka ng'ano ma koro wacho no lal koro kitemo meny ka wach no medo landre department mago bila kae kano kawo ndalo moko to koro wacho ni Makueni kucho jakwath oyudo ringre moro kosoe bag kachacha koro kano go report ko bila kucho ka jogi dhi to rango to ka ringe dhano mano ter ng'ani kora mgajang bende kia mane tero ringre mare banka koro jok mano seteke manonegi ng'eni kano so ringre mare gunia ochako sonya ka gi pineapples na nas e wiye mar mondo misa moro kana ko bila omako jok mana transport kana mana tero ringre mare e bungu makamano dino yudo samodi neno ni transport kana wuotho gi pineapples. En wach malaita enya Sharon nikech kata jabero maduong' mar piny owacho Jason Oduor ne wacho nango pod dhi med timo nonro matut mar mondo mi oyang ne to gimano ne kano wacho ni ntiere hinyruok mathoth mane ntiere dende kanyo koro Sharon mae koro keto piny mar Kenya kamarach nikech jago ni kano biro limbe kata nyuola mare osiepege en bende nen kod geno ni kotieko limbe mare otieko weche mag ohala to nodhi lando piny Kenya kaka pinyno mabero neno gik mabeyo mopogore opogore ma mae ne dhi medo jolimbe medo biro e pacho kae to koro mae wote mwaoro kata wote ma piny Kenya koro oro kucha nango piny Kenya rita onge malongo ma koro mae dhi rocho weche wa mag ohala e pacho kae koro mag weche ma onego bed ni piny owacho obila onego ket rita mar welo gi motegno ahinya mondo mi piny mar Kenya omed mana bedo kama ong'ego ni weche mag limbe gi mondo mi ochumi mar obed makare. Katika mananya kwa mgajwang manaka Eriko sewacho jiwacho njabero mano mar piny owacho Johnson Oduor bino dushi makawuono biro bedo katimo nonro mathoth e ringre mare mano mar yango ni dibede ni ne otho kaluore kod ang'o nikech kaluore kod Johansen wacho ni ne ntiere mana gi hinyruok matin e dende wacho ni soft tissue injuries matin e dende wacho ni nok nyal nege mana kamano koro beri biro bedo ka itimo nyakoro mgajwang beda no ka joge jo familia mage bed no se wuok e piny mano mar Britain no biro pachoka mano mar yango ni nyathige ne dira bed ni onega nikichango kodhi mapio pio bende wach mabende no mipeke It Gazette e tok It Gazette kata mna It Gazette mogik mabende kiyudo thuolo nyakoro mgajwang ibiro bedo kisomo kinde ka kinde wang'e ni jotije mag piny owacho kodhi rutaya nitiere omenda mabendo jamigi mago mag pension kata kamano nitiere penjo ka weche mag mibadhi chal ka gima ng'ato dwaro lal miero gi omenda manego bed ni miyo jopuonje kata lecturers ineno kanyo bilion 26 manego bed ni imiyo lecturers mar pension mago lecturers jopuonje mag mbalariany mosedhi rutaya koro chal ka gima it's missing onge wacho ni lecturers and university staff risk retiring in poverty kaluore kod okang' makamano wach makamano ibiro bedo kisomo nyakoro mgajwang mana mapiyo piyo wanana moro nitiere wach moro mabende no mipek Kizito ite e gazet mar 10 ang'eni e weche manyien nyakoro mgajwang na kelo ni nok mago mag yedhe mago mag iwacho ni HIV AIDS mago mag ayaki katika mano bende nitiere nok mago mag raboyunga mano mantiere ite mar 10 konyalo mana ng'iyo ite mar 10 iwacho ni alarm as condom shortage bites miwacho ni kapo nono ni okang' makamano biro bedo kadhi nyime kuom thuolo malach kidek
wabed koda midhiero mopogore opogore pacho kae. Sharon wacho ni nok mar Aboyunga koro miyo kampen mar kedo kod landruok mar tuoche mag terruok gi koro dhi medre ahinya kanyo. Mama wach ma koro kelo kiondgo e kind oganda ma bende koro ineno kanyo ka koro moloyo to jogo matimo ohanda era koro ni kod ywak kanyo ahinya ka giwacho ni mae koro medo keto ngimagi andaki kanyo. Mama iwacho kanyo ni Sharon miyo tuochego mano moting'o nyeye, abuba kod ayaki koro iwacho ni nyalo medre kanyo. Wach ma bende tie kanyo Sharon koro piny owacho bende wacho ni luoro kik bedi nikech niche gisetimo nyiewo Raboyunga maromo milion 93 migeno ni dhi donje pacho ka giko dweni. Koro weche ma kamage Sharon gin weche ma koro biro kwa ng'eyo ni telo mar piny Amerika ne ochungo chiwo kony ma kamago momiyo koro sani koro piny temo ng'iyo kon gi koni to gitim nang'o. Koro luoro nitie kanyo to ok en mana tuoche mag ayaki gi kende Sharon kata tuoche milando mag terruok gi to gin ka nyaka tuochego moting'o malaria kod moko mane wayudo kony kanyo ni ne nyalo neno ka ni miyo wanede mag suna ni miyo wa yedhe makage kacha kata mana kar nyuol kae ne kony ma kamano ne siro weche mag nyuol kod arita makar ne nyithindo matindo. Koro magi duto sani wan kod achiedh nade ni to dhi bedo nade kar ngima kae. Nitie piny owacho kata piny Kenya ka yudo sir kowuok e pinje maoko kata piny mar Amerika nyiche temo mar mondo mi oduok chien tuo mar ayaki ni. Koro ma luoro ma wan godo kiondgo ma koni gi koni. Koro kiduogo kar jogo matimo andera ywak ma gintie kanyo ma koro miyogi luoro ahinya nikech koro nitiere jogo ma bende ok dwar mondo mi giti kod Raboyunga kendo wach ni Raboyunga gi bende koro bechgi ni malo kalure gi nok margi. Kendo wach miwacho kanyo Sharon ma en wach malit ahinya ni Raboyunga moseti godo ni jomoko dog luoko tiyo godo kendo. Ne wach ma kamano en wach malit ahinya. Wachomo kure. Mano penjo maduong' kanyo kaka piny wachomo kure. Kata kamano en mana gino marwa ni migawo mochung' weche mag thieth biro bedo ka ng'iyo okenge ma kamano mar neno nikech ing'eni gik moko kaka Raboyunga bende geng'o tuoche iwacho ni mag STIs geng'o iye mohiu e kind mamoko. Wach machielo ma bende aneno ka omi peke ite mar 6 kata bed ni Daily Nation aneno ka ondike kanyo ni ite mar 10. Gimomiyo ni okinde 34 nyaka rom gajuang' mosedhi rutaya mago kinde kanyakla kod judges kata na jong'ad bura mosedhi rutaya inyalo ma title mar senior counsel kinde ka kinde ijawinjo senior counsel nitiere jal moro ma bende en okil mong'ere kaka James Nyanyi Ong'amo ma bende koro nodhi e doho ka bende wacho ni okinde kanyakla kod jong'ad buche maromo 34 ma bende nomigi nying mar senior counsel nomigi ataro mano mar chik. Wang'e ni mana en jatend piny Kenya mosenindo mano mar adek mano Mwai Kibaki kanyakla kod jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta nitiere judges kanyakla kod lawyers mano miyo title mar senior counsel ma bende okil makama wacho ni nodhi ataro mar chik. Wach makama omi peke ite mar 6. Sharon koro wacho kanyo ni okinde maromo 34 kod joyal bura mano mi lemo mar senior counsel kata nying mar senior counsel kod jatend piny Kenya mano oseweyo Mwai Kibaki kaachiel kod jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta. Koro lemo nying kata nying minyalo magi kadipo nono ni wach ni obio kadhe do kanyo ma bende wacho ni jogo ma kore rango kanyo en ogai mar do machon William Mutunga oting'o jayal bura Lee Muthoga oting'o Attorney General machon kendo mano bedo Senator Mabusi Amos Wako oting'o Paul Muite oting'o Fred Ojiambo oting'o Gibson Kamau mago jok mano kuongo mi nying ma kamano. Kiduogo higa mar 2003 kendo kanyo wan kod ji 19 ji 15 mamano ting'o Senator Governor Masiaya James Orengo oting'o Senator ma Kisumu Tom Ojienda oting'o Attorney General machon Githu Muigai oting'o Rachel Omamo oting'o Senator ma Nyamira Okong'o Mugeni oting'o Jojo Raro pano ng'era ahinya kanyo oting'o Patricia Kameri oting'o Keriako Tobiko. Koro duto nyaka seche kinde gi yudo ka jogo mosemi nying makamano romo 66. Sharoni wacho niya mae notimre ka noland kod jagoro mar tend migepe machon mano Francis Kimemia. Wach mone iwacho ni onego beni tim kod
kamati mar advocate mopogre kod cabinet secretary to the cabinet makoro giwacho ni yoni iwacho ni nokotimre uyanga manende ka gima mibadhi nitiere kata jogo mano imiyo nyingno ne kotimnegi puodho malong'o kanyo koro giwacho ni mae momiyo koro onego bed ni golo nyingno oko ma jogo mano osedo nying makamano ni kore ma nyik makamano Sharon. Bendi paro ni doho nyalo puodho mar mondo mimage nikech koro waseng'e ni senior council kinjo kama na governor county ma Siaya luonge ni senior council James Orengo. Kinjo gidhu mwege wacho nango mialuor kaka senior council. Koro dibedi nyalo magi kata mana nyinge makamago kata kamano we warita na kaka doho bro bedo king'ado kata kamano wacho kanyo ni nying mar senior council kimiyo ng'ato ok mik inyalo jatend inyalo mi lakini kipuodhe puodhe gi ngai puodhe kata mana gi ugai mano mar do koro emo giwacho ni mane ma nokotim yo makare aya kopogre gi mano mapiyo piyo nikech wadong' gi matin e dakika boro mar mondo mi watieka nonro mar gazet bende ywaruok e kind Kenya Power gi sirikand kaunti ma Nairobi bende pod dhi mbele odiochieng' manyoro nano ka governors chal ka gima koro no back kata mana na oriwore kod governor mano ma Nairobi Johnson Sakaja kaluwore kod okang' ma bende sirikand kaunti ma Nairobi nokawo mar wito taka e nyima pise mag Stima Plaza koro governor seyo kambi mar Kenya Power ni Kenya Power bende okosebedo kata mana kanyiso iwacho ni ka nyayo kata mana tije geyo makare nikech giseyogi ni gisebedo ka ginego stima kata mana gisemo stima kata bede ni kwayogi ni kiko semo obochulo ugopu neno gima na gitimo ne sirikand kaunti ma Nairobi bende seyo makoni kod kocha Sharon kore wacho nango Kenya Power makoro neno no kethnegi gino ginene gi ketho ne jok moko nikech riwruok mar sirikand counties giwacho nango ni kambino makeyo teko stima mar Kenya Power nigi gopgi gin gi gop sirikand counties gi duto ma kineno county ma Nairobi giwacho kanyo ni kambi makeyo teko stima Kenya Power nigi gopgi maromo bilion 4.8 kanyo koro giwacho ni counties gi duto Kenya Power ni kod gopgi mano iluongo ni land rate kuondego ma waya mag Kenya Power kadhe kanyo magi wacho ni ogechul to koro Kenya Power tiyo gi wach moro ni matin ni ting'ado ni stima iloro ni stima ni mane gima koro giliero koro gimbende koro sirikand county ma Nairobi nyodhi opuko minya kod taka e dhorangajgi to mano to wach molile enya Sharon nikech kaka koro bag minyaka macha koro ketho rocho ngima oganda lando tuoche mano to koro ne ok yo makare ma tieko go ywaruok makamano to koro wacho ni gowi ni koni Kenya Power ni kod gop jogi be kon tie gopgi koro ne gingi mana yo makare mar tieko wach makamagi to koro giwacho nango Kenya Power osebedo ka koro ntie ywaruok e kindgi e weche mag gowigi to gidhi giloro stima iwacho ni kuond magiloro stima go tingo siptende otingo skunde otingo kuondgo ma sirikand county onego beni yude pesa to ka yudo pesa kaka ichulo godo gope mag stima gi koro yore makare monego beni kori keto mar mondo mi nene ywaruok mosebedo kind Kenya Power kod migepe mopogore otieki duto te jogi tiyo ne jopiny to jopiny dwaro mana dongruok koro gowi chul koso kek chul koro chal ka gima yware ok ichul gopa to kadhi ng'ado ni stima bende kelo wach koro an mana ywarok makoni kod kocha Nyakwar Mgajwang' ratil wanwa yienga komane kata kamano odiochieng' manyoro nwanno kanyo ka jakom mano mar riwruok mar governors e pacho ka mano Hamed Abdullahi bende koro nosiemo wang' Kenya Power ni gin bende kinde mosekalo osebedo kata mana kesagi ni kik usem stima obro bedo kwa chulo ugopu to gineno ka isemo kuom ranyisi nano suptende mopogore ma bende gisesemo e teko mar sitima kuom ranyisi higa mar 2014 COG mano Council of Governors wacho ni osuptal mong'ere kaka Kisumu District Hospital negi dhi to gisimo teko mar stima kanyo kata bed ni County Health iwacho ni County Health Director mar weche mag thieth e county ma Kisumu noseyo ni kik osimo obro bedo kwa chulo gowi kata kamano mano nolwar bana e it nono mano makosa modong Sharon nikech kaminyiso lakteche nango ni jatuo ko bir nego beni ngio ngimane mokwongo kata ko onge pesa cha koro nyiso ni Kenya Power to kosimo stima to rocho ngima jatuo kacha magimbe gitima makosa moko miseyo go jomoko ka kopogre county ma Kisumu bende neno kanyo ranyisi mar county ma Kilifi e kind counties mamoko kwa piyo heite mano maraboro bende neno ka ntiere jo Kenya maromo 44 ma bende podo moko he piny mong'ere kaka Myanmar kanyakla kod piny moro kendo machielo mong'ere kaka Thailand ma bende kaluore kod jagoro e bwo migao mano mochung' ne weche mago mag social protection owacho kanyo ni budget tin mok nyal
gani pok mar budget ma bende imiya pis ne tin mok ginyal miyo ma bende koro oganda mokwamo e pinje ariyogo ok nyal duogo e piny Kenya kae. Sharon en wach malit ahinya koro iwacho ni budget oket mana milion 20 kende tiwacho ni dwaro milion 60 mar mondo mi jogo mokwamo e pinje mag Thailand kod moko mantie kucho madwaro duogo pacho ka ma oseyang kanyo ni gin 44 mar mondo mi oduogi to koro iwacho ni ma wach ma ok nyal timore kalure kod nok mar omenda nikech gimi okete budget kanyo budget miloso mar higa 2025 kod 2026 no en mana milion 20 kende kanyo. Kineno kanyo higa mokalo jotend migepe Musalia Mudavadi nonyiso Senate ni piny owacho keto tenge milion 100 mar kelo jo Kenya madwaro duogo kata jo Kenya mokwamo oko kanyo kamne Mudavadi nowacho nang'o ni jo Kenya mantie oko mar romo 26,000 nitiere gwengego mag ugwe madiere kanyo ka koro mano sendikre madwaro mar mondo mi oduogi romo 7,119 manyiso ni jogi dwaro mondo mi oduoge pacho ka to gimomiyo gidwaro mondo mi giduogi Sharon ni wacho nang'o gin jogo manolomb ni dhi yudo tije to ok yudo tije gin jogo ma bende kochopo kucho to yudo ka sande mang'eny moingo tich mane gidhi timo kucho waseneno ka moko donjo to ndalo matin osesand makata ngimagi koro gisewito en wach malit ahinya maloyo to jogo mantie kucho makoro yudo ka luasi mar tich ok en mano makare makelo negi hinyruok kata makelo negi tho koro jogo madwaro duogo koro piny owacho ng'iya kaka inyalo konygi mar mondo mi giduogi e piny giwacho ni piny ber piny ulo ni yieng'o Nyakorom Gajwang' sigana makamano kawani somo duchi manyoro bende wangi ni jagoro e bwo migawo no bende nochopo e nyim kamiti mano mar od bura ka bende oywa kaluwore kod pok mano mar omenda wacho ni migawo mochung' ne weche mag social protection and senior citizen affairs nochune gi pok mar omenda matin mane iwacho ni hik omenda mar higa mar 2025-2026 nochune gi pok mar siling milion 20 kata kamano gidwaro siling milion 80 kaluwore kod oganda mapacho ka ma bende jamoko e pinje moko maoko kapok oteko nonro mar gazet bende kaunti ma Homa Bay timo hikruok makoni kod kocha defo marwa Ali Abichos bedo ka kilonwa kaka hikruok makama dhi mbele e stadium kata pautuke mongere kaka Raila Odinga Stadium gima ji okia Kizito en ni Homa Bay nanego bende bago Mashujaa Day to kaunti machielo mano mane kaunti ma Kitui bago nyasi mar Madaraka kata kamano ne oloki tige gima ne oloke kalure gi thor wach ma higa ni nyasi ma Madaraka nyasi ma Madaraka thor wach ma higa ni iwacho ni biro bedo ka focus kata miyo maino weche motenre kod mwandu miyudo e bwo nembe maritime and blue economy to ang'e kaunti ma Kitui onge kod nam koro momiyo ni noloke koro nam ne korwa kocha momiyo koro loknwago mar mondo mi wadhi bed kod nyasi ma kama Sharon nyasi ma kama kochopo ang'eyo no biro kod berne obiro kod weche mag ohala mang'ano mantie go oande oketa kanyo machiegni kong'eyo ni odiochienge go ohala nitiere jogo matimo ohala mag otende jogo matimo ohala mag uso mwandu mopogore jogo matimo ohala mar rech chieng'ne magiket rech mochiegni ma jogo ma gombo chamo rech to okuoge e gweng' makono bro chamo rech koro seche ng'ene makata ka rech inyalo medo bei moro mar mondo mi wayud nweng'o makare en gino maber sama welo biro e gweng'wa iwacho ni weche gi obiro kanyo ka koro gavana bende tiere kaka nosekwayo ga jatend piny Kenya William Ruto niya kelnwa nyasi e gwenge wa koni koro chopo obiro kendo timo ikruok makare yego kotimo maber wabed kod welo wabed kod nweng'o karo ala kanyo ma wambendo koro ng'e nyasi gi to ikruok makamano ka itimo wang'e ni nyasi mano mar Mashujaa bende iwacho ni ojabagi e pacho kaendi mano Mashujaa ibagi dwe mar 10 Nyakorom Gajwang' kata kamano nyasi mano mar Madaraka to dong mana kinde thuolo mar dweche adek kende ne hikruok makamano mar mondo mitim adar mar mondo mwane machinglo nitiere katun moro ka Nyakorom Gajwang' it gazet mano mar 16 paja somo gi paja ndiko Nyakorom Gajwang' opogre wang'e na page 16 wang'e na katun mantiere kanyo iwacho ni welcome we are ready to choose a driver to driver ni nitie mtokani ichekne nene Nyakorom Gajwang' mtokani chal ka gima kingi moro nitiere to nyono piny king wang'e na waching lodo Kizito nyamburko ket kanyo nyamburko ma pok olos makare
koro pod itemo lose, waneno kilose, iloso duond od buche koni gi koni. Nyamburo no nitiere jalup jatend piny Kenya machon Gachagua nitie kanyo ma en morwako ogudu mar Kingpin. Yes. Ma en bo mowuoyo ga ahinya, isewinjo kaka duonde ni malo moingo jogi te. Duonde ni malo moingo nyaka mar Kalonzo mosebedo kosiko e siasa. Koro nyamburko no kineno kanyo oting'o Kingpin Gachagua, oting'o Eugene, oting'o Kalonzo, to nyamburko no bende oket tipo machalo mar Matiang'i, to Matiang'i pod obede romo makamagi, to duond bura mar Jubilee to ntiere kaka wacho ni Matiang'i e jachung' margi. Koro wacho ni gi tipo en bende nitie kanyo. Martha Karua bende ochung' kanyo gi chieno donjo e nyamburko no kowacho nang'o, wabede riwruok. To ne kacha cha Ogai mar ODM Raila Amolo Odinga ete koro wacho nang'o mako wheelbarrow ting'o godo jatend piny Kenya William Ruto dhiro to ng'iyo kucho to joka be nyise nang'o bi warwaki. Koro odhi ka wuoth mane odhi dhiro wheelbarrow kotero go jatend piny Kenya yiero mar higa mar 2027 koso odhi dhi kocha kaka joka dware cha magi gik mwaneno warito kendo wabro neno ni paw siasa dhi bedo manade. Sharon, siasa dhi bedo mamit kendo wadhi nene, odhi bedo mamit ahinya kendo en tugo mang'e ni dhi goye ma Gachagua dhi goye. Koro mpende pod ong'iyo doni do nyarese mondo yude chung'. Magi duto te warito kendo wabro neno kendo ka gichopo kaka japiny bro yudo kokadhi ramogi kae. Aya, hang'ini weche mag siasa to lokore piny mar udonge. Kata kamano machinglo ma kamanya korom ga jwan kinene nyalo mana somo pare. Wacho ni welcome. We are yet to choose a driver. We are yet to choose a driver. To ang'ene duond bura ma bende nong'wange kaka nak Kenya bende noloko nyinge. Dibed ni Ogai margi bende mang'iyo to wuoro ni ma bende mtoka manyalo idho. To nitiere jal moro manuka suwad gi wacho ni wheelbarrow. Gacho thiwi. Oswe gacho thiwi. To jal makamana nuka ng'iyo chien. To moro no be ng'iye. Nyakorom ga jang bende no gima neno. Nyako ng'iye chien kech jogo nyise nang'o. Wadwa riwre mar mondo miwa goli. Wadwa riwre mar mondo miwa tami logo diriyo. Bende poda somo par. Bende nyo nitie dho wath nam chumbi. Kano wacho nang'o ni kineno jogo ma bende koro da piem koda kata maketa tesre. Be gionge gik ma gichungo malong yuda timo. An gi mpango. Iswa ni pangoless. Koro neno gi to jok mantie gi pangoless gi gibiro gi mpango mane mar ginyalo thula godo. Aya, mago gin weche mag siasa Nyakorom ga jwan. Kapok wadhi gazet mar The Standard wadhi it gazet mogik mano mar Daily Nation. Kama neno ka jatend migawo mochung' weche mag omenda mano John Mbadi owacho kanyo ni omenda ma bende piny owacho nitiere godo, gope ma bende piny owacho nitiere godo ne skunde mago mag capitation, omenda ma bende piny owacho chwalo ne skunde mar mondo mi oyud godo resruok. Owacho ni ok bi chul. Ondik kanyo ni can't pay, won't pay. Mbadi on billions owed to schools. So ng'eni piny owacho nitiere kod gope mano mar siling bilion 64 ne sikunde mago mag piny owacho. Ma bende Mbadi wacho ni mago gin omenda ma bende piny owacho ok bi chulo. Sharon koro wacho kanyo no kobo chulo. Magi wacho ni gope mag nitiere godo kanyo. Ka Sharon nitiere omenda mane chulo wi nyathi ka nyathi ma nyathi ne do siling 22,000. Tiwacho ni nok megi 22,000 ne imiyo gi 17. Manyiso nitie 5 mane koro ok megi. Magi chalo gima koro osebedo gope. Koro wacho ni magi ok be chulo. Magi chalo gope ma osekadho. Koro akia ni koro dhi kawo chung' ma kamano wacho ni magi osekadho koro ok dhi chulo nikech sikul to dwaro gi ka giwacho ni gikadhe kinde matek nikech ngima bende oseidho. Nyithindo moloyo to mago mantie skunde ma ji dakgi dwaro chiemo. To jatend skul sama in kod nyithindo ka en kaka koro janyuol ma nyathi sama bedo kech bedo ne malit mano omiyo ka skunde koro duoko nyithindo dala. Magi weche mag somo onego bed niketo kare. Ma weche mane jatend ODM Raila Amolo Odinga bende nowacho nang'o. Magi weche modwaro mar mondo mi olos weche mag somo, weche mag thieth, weche mag mibadhi, weche go mag ndhiyo oganda ka kod kacha cha. Mago weche mano wacho ni odwaro mar mondo mi okete giko motelo ne lendo mobro timo. Wacho ni chieng' tich abich gidbedo kod romo Busia. Sama gintie bodo Busia ni odhi timo lendo. Koro warito dhi bedo nade weche mag loso thieth, weche mag loso mibadhi bedo wuoge pech pacho ka, weche mag somo morochore, weche ng'eny chochni ang'ene ne ng'ikruok e sectors mopogore opogore pacho ka. En sector mar thieth, en sector mar somo. To magi sectors ma bende wacho ni omako wir rwath. Kata mana kata wiliech e pacho kae. Kinyo kram nang'ikruok e sector mar thieth nyaka sani ka unindo odiochieng' mar 5 okumba mar SHA ka ok ti e ute thieth mag piny ute thieth mag ji giwegi. Ineno weche mag somo e kinde mamoko. Magi oguro mar pinyni. Tiwacho ni ka magi oguro kata kolumbro mar pinyni, ma wacho ni pur be olumbro mar pinyni. Ere kaka purang' dhi nyime to ji tuo. Ere kaka purang' dhi nyime to somo onge makare makelo lony minyati godo nyalony masani moyud kod pur makare. Koro weche ok ni makare, weche
ni piny owacho nego ketgi nikech migepe to wantiere go mang'eny mathoth koro akia ni to migepe mathoth gi ang'o ma gikelonwa e mesa. Kizito dakika na biriyo tok saa achiel mar okinyi kapok watieko nonro mar gazet nyakoro mga jwang'e yieno mar mondo mi wang'e na gazet mano mar The Standard. The Standard bende thor wach mare opogre akendo kiny makawuono ka ng'iyo gazedegi akeni mane manyalo usore Kizito nikech king'iyo thor wach mar Daily Nation nwasenyiso nyikwaro mga jwang' kaluwore kod duond bura manyien mabende ok onyien nolokne mana nying mano mar People's Liberation Party gi Foster Bratni mana mapine no kamane nyalo usore manyalo usre mana mar Nation nikech makoro mulo weche mantie pacho kae onyiswa kaka siasa dhi onyiswa kaka uchumi marwa dhi onyiswa kaka weche mopogore dhi kanyo to mar Standard koro terwa piny mar libamba mano mar Uganda manyisowa ni jatend lweny cha en ng'a en wuod jatelo Museveni kacha to soro kama sami jatelo to wuodi bende momako lweny koro jopiny bedo mana gi to dhi bedo nade ma miyo kata weche go mopogore moloto mag yiero koro ji bedo gi ton to bende nya bedo kare ka wuode motelo kanyo to ka wuode motelo to mako lweny makamano to ok en mana ng'ata ka nikech kineno ka en gi sulu ang'wen kinyo kata mana en ng'at maduong' kineno ka en gi sulu ang'wen en ng'at maduong'. Standard to koro ndike ni Foster Brat mano kaluwore kod weche mopogore mabende osebedo kopore mbui ang'eni ni koro mga jwang' samoro kia ma wuod Museveni makayo Museveni kanyakla kod minode wacho ni first lady mikae mokwongo mar piny Uganda mama Janet Museveni gintiere kod nyithindo 4 to mae wuodgi maduong' to wuodgi ni bende nitiere gi rang'iny mane lweny mano mar piny Uganda to nitiere weche mosebedo konyayo mana mapiyo konyalo ng'iyo moko nyalo pare higa mar 2023 mano January konyalo mana ng'iyo piny nitiere gima nowacho kotende kod county ma Nairobi ineno ka jonande ko ni I will capture abro teko county ma Nairobi that's my hometown if any Kenyan tries to prevent me he'll be in soup to sebedo kocho weche mopogore mana kinyalo mana ng'iyo gi ndalo moko bende osenyiswa ni kiani Uganda chopo nyaka Kericho koro kiani wanjulu wantie Uganda Sharon parenia koro kaka pinywa mar Kenya ni Ruto e jatelo to wuode cha ni koro jatelo jolweny nyalo bedo nade Kizito dani watek gazet nyakoro mga jang' biro bedo ka somo wach makamano kata kamano wuod Museveni ne mong'ere kaka Muhoozi Kainerugaba wacho ni osebedo kosomo pinje mopogore osesome Tanzania osesome pacho kae ndi mano piny Kenya piny Uganda piny mar United Kingdom kanyakla kod piny mano mar Egypt nyerere 30 kadaro mar mondo mi watieki gi wachni mogik Sharon koro samo tieko ni wacho nang'o koro obed mana kako otenga mafuyo malo moko ng'i gima ni piny koro samo fuyo ni ang'eyo ni duond od bura mar ODM bende koro iwacho ni mar mondo mi obed kako otenga duond od bura mu iwacho ni osechung' ne jopiny koro sama gidhi ingo higni 20 nyaka ne chake ni koro gingi ma wuoth makar gi manyakao kiki ka wuoth moro miwacho ni jopiny nyalo luwego ma bende sigana makidhie e pach ndiko bokeno mar Nation nitiere kanyo ka koro gichiwo paro ne ODM koro ambe kanye mantiere ka chiwo paro ne ODM ni gingi man wuoth makar kama jopiny nitiere magilo kigi kao kama koro jopiny oweyo gi nikech maduondo bura mano lose mise mochung' ne jopiny koro ageno ni Raila mosebedo kochung' ne jopiny dhi ka wuoth makare ma jopiny oyiego aya kaka mano to wan kaka jopiny bende kaka jofwambo bende waritane na lendo makende ma bende obiro bedo kolando kaluwore kod chung' mare odiochieng' makiny wang'i ni duond bura mar ODM bende rwako higni 20 e pacho kae Kizito agoni rekomana nyakuom biro e nonro mar gazet na koro mga jwang' gazet momore kind Standard gi Daily Nation nyiew Standard kinyo kiny makawuono entiere gi ite maiye mong'ere kaka The Pulse Daily Nation kinyo kiny makawuono ite maiye ong'ere kaka The Voice ang'eni nyithindo be nitiere half term janyuol nyiew ne nyathini gazet mar mondo mi osom na koro mga jwang' mabiro en twak e chenro mano mar piny kiny makawuono antiere gi okil mong'ere kaka Peter Agoro wadwaro twak kotende kod ratich mabuse e timo hera aya weka uyo matena Share your unique referral link. Get Mogiako to sign up now. Place bet now. Come at huge bonuses and cash prizes on patapata.com. Refer and repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447.
Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kushow vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo